Doho mamalo ochungo chik manogol kod duol mochung'ne tudruok e pacho ka mano Communications Authority mane kumo ute fwambo menya achiel kachiel ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Duol mar CA ne buogo mayo ute fwambo ma okalo kiewo mar kumno lesen poni gilando ng'anyo achiel kachiel. Jang'ad buche John Gichigite doho ma Milimani ogolo chik ma ochungo kumno. Mae luwo ng'ur mane ochwal e doho kod Katiba Institute mane yango ni okang' mar CA biro ketho ratiro mar ute fwambo.